somo jonyuol ma lwetgi ok mor jakwarom gajuanga bende jalungu arambe e kinde mamoko to sani kaka mna help gini bende deko omenda bende poko yanga damna ni gidhi chulo omenda maromo pesa di e mbalariany mopogore opogore miduoko chien mar mondo mi janyuol ng'e bende bedo matek akeni e bagni kata mna samuoyo ma samoro Maxwell wacho Pritchard. Sharon na wach kama aparo ni wasebedo kwago mbaka kata mane studio waka Ramogi kalure gi weche mag somo to chutho iyudo ka seche duto mwabiro ka nyaki yudi ni nitiere ng'ikruok e migao mochung' ne weche mag somo e pinywa mar Kenya ka. Anyalo remember tie mbalariany higni 20 gi bathe mokalo kogik kawuono to bagni matimore tok 20 plus years nyaka nadhi e mbalariany is all more or less similar gi gima notimre kana bedo admitted to chutho en gima I expect ni kaka wamedo dongo higa ka higa owinjo be ni nitiere lokruok e yo kaka itimo gik moko. Koro ibro yudo mana kaka nyawadwa Maxwell wacho kitieko form 4 nyithindo moromo be ni donje mbalariany Ministry of Education ong'eyo ni ne nyithindo maromo kama otimo KCSE ma dibed admitted gi maromo kama ma koro kata seche ma gidhi timo budget appropriation to igoyo kwan ni an gi nyithindo maromo kama moromo be ni dhi e mbalariany omiyo koro akelo kwayo mara ni konywa uru gi pesa machalo kama mondo watim nade mondo wachopgi. Kidonje mbalariany iwuok adwa chiwo mfano nyathi owuok e gweng' kucha ma watne moramora mantiere e town onge ting'eyo nyathi thothne ibiro yudo thoth nyithindo matieko klas 12 ka gibiro to giparo ni mbalariany chalo gi high school ne majority of them save for a few modonge town. Koro en obiro gi mentality ni abiro dhi ayudo admission hot nitiere gik moko nitiere koro kobiro to yudo culture shock to manyonge bende no chopo ka oonge godo kanogeno ni manyonge dhi timre nade dhi bedo kacha. Koro mani to en ng'ingruok maduong' kendo nitiere samuoyo ma oromo be ni migao mochung' ne weche mag somo kao wache mag somo to keto mijing'o mondo mi nyithindo duto nikech kimis kata session awach ni sani kaka kiki owacho gin gi orientation nyathi mabiro biro kata mana 3 weeks after there are a number of things ma obiro miss ma mondo mi adjust mo catch up biro kawe thuolo moro mana kamano be nagini kolise koda fi mana mar mbalariany omenda ma bende donjo